Erokamano. Gie sani bende aneno ka Azimio ogolo wach kawacho ni kakwedo wach ma bende koro jatend piny moyier William Ruto mar temo ywayo kata sero moko kuom jokanyo mag Azimio mar mondo mi odonj e Kenya Kwanza. Aneno kokwedo mano. Ere chike mane uketo magayo jo Azimio mar mondo mi kik gidar, to kapo ni ng'ato dwaro dar, en okang' mane monego okaw? Okay, mokwongo coalition agreement noketo ni inyalo na wuok e coalition bang' 6 months. Mano nitiere. Bang' 6 months mar? After election. Which means ni onge kaka inyalo ketho ni wuok e Azimio, ni change Azimio to koro iwuok e Azimio until 6 months okadho bang' election. Mano e coalition agreement mantiere ka Register of Political Parties. Lakini josiasa ma Kenya gin agina josiasa ma Kenya. Kawuono gibiro dhi koni nikech iluonge ni en chiro, eh? Koro chiro mar siasa ma Kenya ka en a chiro mwang'echa ma ki samoro ka ng'ato ogolo muom ka to giwuok ring gidok koni, kendo kiny kendo ka gik moko olokre kendo giringo gidok koni. Omiyo mano e achiel kuom gima waseneno ka timre. Lakini ne wa decide ni ok wabi waste time, ok wabi kawo seche ni walaro mago, nikech gima duong' monego wayudi en ni Supreme Court omiyowa result mwadwaro, kaeto modongo wabiro tiyogo. Kwaketo sani wa panic ni, "Oh, ng'ano wacho kama, ng'ano wacho kama," independent moko biro to moko nosegocho ne nyisa ni ing'e ni joko ose approacha, koro wawach nang'o? Iwacho ni chik nitiere mar wacho ni ng'ato dweche 6 bang' yiere konyalo dar. Po nono ni odar kapok dweche 6 orumo, nitiere gima duond bura nyalo timone? Nothing really, onge gima inyalo tim. En mani gima nyisi ni ma en chiro mar siasa ma Kenya mwang'ega ma ji defect dok koni, ji defect dok koni. Kwaketre ni magi gik ma koro wadwa mondo wapongo wiwa, to wabiro lose focus. Awacho ni achiel kuom independent nogochona to nyisa ni joko osegochone, koro watim nang'o? To mano ing'e ni mano e gima timre ga siasa. Kata an kaka jasiasa ang'e ni to kadonjo kamoro to adwa loso gi ji to giwacho ni to koro nang'o, yungane jamna. Koro sani ok wadwa yungo jamna e independence, e jo parties mamoko. Nyaka wabed gi focus ni wadhi e Supreme Court ga strong case, to bang' mano we'll manage the rest. Po nono ni doho oyie ni yiero notim.